Azimio. Ing'e ni 2022 Azimio nobedo registered kaka political party gi Raila Odinga kaka leader to Uhuru kaka chair. Kom Raila no be okomparo ni onego mi ng'ama joge Raila ge mane dwaro kaka ODM. Kom no ka omiyo Kalonzo. Ang'o motimono? Ogolo Kalonzo e tim mar Rigijicha to kelo e tim ne. Oundo kuot. Kaeto kao party ne machon Jubilee. Ogolo Tuju oko. Oketo ng'ama dwaro kanyo. Nikech gigi oloso kuot modwa tiyo kodhi nyime. Kato kao Wiper. Oting'o malo bai kao Wiper leader Kalonzo Musyoka. Keto koro leader mar kuot maduong' miluongo na Azimio modwa ne ji oriwre ni. Koro kamane Raila ndiye okete Kalonzo. Opango tich. To kama joganda na ok nyal neno ni political formations adek madongo koro Uhuru ema control. Kati koni nitiere jomoko ma jo Kenya maneno ni President William Ruto tiyo marach kore tiyo maber. Dong mayo Uhuru manowacho ne Ruto ni yangu 10 yako 10. Okutigo kata higa achiel kapok ondhoge. Mokone ni tanga tanga. To noko wacho ni Ruto tanga tanga nikech ni timo gima rach. No dwaro rieko ma mondo dog ge loch. To Ruto to ne ok nyal yiene. Omiyo kanyo nyaka wayiere ni Uhuru pango kuot modwa tiyogo e golo Ruto e loch. Kibire wach mar Caleb Amisi na kwano kae kabet kae thuolo mokalo. Joma nosewuok e chama. Na koni Caleb Amisi, na koni Osotsi, na koni Sifuna. Machielo mapok awuoyoga kuome to kawuono nyaka wuo kuome en ng'ama iluongo ni Karoli Omondi. Sama ne oyier Kenya ka mwadonje loch Maruto bedo sworn in. Ng'ama nokwongo dhi Karuto ne en Karoli Omondi kata kapok 6 MPs nodhi. Ubedo kuro to ka ji mosore amosa ni pa ochako wuok kanyo koro ochomo Kouru. Gima timore gi Karoli ok nyal bet kama Mbadi nitie. Nango. Sama ne Mbadi ni opposition ODM gi Raila. Karoli no yiera gi ODM ne to dhi tiyo gi Ruto. To kane Raila odhi Karuto kendo biro gi Mbate. Ochako wuok kanyo odhi Kouru. Kune ma entie. Kiromo kode kata kamoro to wuondi ni ng'eyo anan gi party na moro madwa ni mondo watige onge party ma en go. En Kibaraka mar Uhuru Kenyatta. Mane momiyo no kawe mokete secretary general. Ng'ama nigi party ne nyalo kawo mikete secretary general mar party machielo. Keching'e ni gimiluongo ni Azimio ni nobedo registered in 2022 kaka political party mar Raila wuod no chungi Azimio. So kiyude ko wuondi ni en gi party ne moro ki odhi kamoro ko dhi chungi ODM. Ok odhi chungi ODM nikech odhi chungi party Uhuru wachone. Koro kik galwa joluo gen jomigaloga kata jolemo gi moro biro na teru we polo direct gi gach mach jaluo donje gino te kata riambo. Omiyo waikre uru ni wang' ni ok wabi yie galwa. No nyaka wach ng'e ni mondo akonyo ganda nani nyaka wach ne gi wach adier. An ing'e na dieri ni tawacho makati gura. Yesu no gur na dieri to be poda winjo ni podo ngima. Koro wawacha adier ni kik wawene galawa. E chon luo kitgi gi timbegi jatelo ema ni winjo. To joluo tindo biro ma ng'ata riek. Kata ng'ama ne yudo none klas. Otuo ni en orieko windi no fuo wacho weche manono. Ochuo no ndiek no fuo wacho weche manono. To eto no yudo none klas. Nyake CRE, nyake history, nyake geography. To ito koro kawuono tuo ni fuo. Ifuo nikech ipogori gi pache. Ing'e ni fuo nyalo miyo ok ine ng'ama riek. Fuo tami neno ng'ama riek. Koro ituo ni ng'ama riek ne mofuo. Kare ine mifuo miyo ok inya neno rieko ne. Omiyo wawinjire kaka oganda luo. Ni gima duong' mwadwaro sani ok en presidency nikech waonge candidate. Gima duong' mwadwaro sani en dongruok. Dongruok ni akanye. To ng'ato ing'e gi kite. Kiseng'e kite ng'ato tiko ni ng'ani ema nyalo miwa dongruok to ng'ani wasebedo go higni kite pok nomiwa. Uhuru ni osebedo president ka higni 10. Ang'o ma nomiwa? Ruto osebedo president higni 3. Ang'o mosemiyowa? Dong ing'e ng'ato kite kamano. Tiyudo ni mama ma jaluo ni gi jaduong' ma jaluo ni ka wuodi odonjo gi nyathi ma nyako tong'i ang'iya kaka wuotho kende to siko ni nyako no kite rach. Nito jasiasa ni to tame neno ma kite rach. Jasiasa timo ne timbe maricho to kone kite. Mana minyalo medo kapok adhiero Sharon wapenja ne jaduong'o wacho ni waonge gi president ng'ama chung president e ODM kose e luo nikech luo wantiere go wale. Nikech aparo wan go walu kacha to wan gi ng'ane.
Owalo Owale moseyango ni Owale dwaro mose chung'.